Nyikwa Ramogi ma buch jopiny chakore sani. Profesa ni kodwa kaendi en Profesa Richard Oduor, jatend nonro e mbalariany mar Kenyatta University kata jakom mar Kubiko ma en Kenya University Biotechnology Consortium. Profesa, erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wachak ane nikech nitiere ji ma pod wach mar GMO ni chando. GMO ni en ang'o sie sie? Erokamano Trevor, kendo mar miya thuolo mondo awuo gi jopiny, sana sana jonagi. An we probably achak gi lony mara. Lony ma gi tiegruok mantie go en ahinya ahinya e loso wach mar GMO miwinjo niendi. Ma asome South Africa, tasome America, tasome UK kapok aduogo kae. Koro en lony mamalo mwatimogo gik mineno makoro wawacho giendi. GMO ni gimiwinjo ni en GMO niendi. Nikech wan watime kuom higni 17 watime Kenyatta University ka. GMO tiende chal kama. Ni chutho chutho kidwaro loso ka jogo mane ong'eyo pur, kidwaro mondo ibed gi oduma. Nitie kinde mane kwadongo gi daewa, ne wan gi oduma moko ne waketo e tado to iro chame to obet koro thuth be ok ichame. Mano e kaka ne wakano kodhi kindeno. To kindeno bende ninwang'o ka lowo ne nitie gi ndhandhu, ne en gi nutrients makare. Kendo ne cham ti, kendo ne dongo, kendo ne nyak maber. To gimono osieko ka ma jong'ula wacho ni iluonge ni climate change. Climate change ni tiende en ni piny olokore ma kata sani pok i realize inwang'o ni kata kinde mane wan gi koth mang'eny inwang'o ka tinde koth no tin. To kinde ma kodhno be biro bende ok osiko, ok inyal ng'eyo ni koth biro next week. Chon cha to ne nitie ma japo kata ka be maluong koth mabi machwe. Koro gigi omiyo kute obet mang'eny. Oduma kata mana chiemo machielo mane wapidho bende sani inwang'o kok dongi maber. Wachni ema koro omiyo wabet wawacho ni Siaya kae, Homa Bay ka, Migori, gi Kisumu ka, ne wan gi chiemo kinde ka. To sani en kech ma koro sani litna ahinya ni Siaya obedo listed together gi counties machielo ni gin ginwang'o chiemo ma msaada. Wach malich ahinya. Wachni obiro nikech climate change. Emomiyo koro wan kaka joma olony, wabiro to wawacho ni okay, oduma ma sani wapidho ni, en ka kudni moro obiro monwang'e, chame nyowuoyo kendo ohere masidang'. En ka ipidhe to oronie kobiro to en ite osemana lwar, oonge kaka obed kaka onyalo miyi chiemo. Koro jo science nitie gima chon mane watimo gima iluongo ni breeding mane waloso go hybrid. Manyiso ni ikawo kodhi machielo ma po nono miyi nyak maber, tikawo kodhi machielo manyalo bedo ni en to ok onyak maber, lakini ka oro biro tinwang'o ka kendo onyak matin. Koro ikawo manyak maber to onge to oluoro oro, tikawo mantie gi machielo mochayo oro niendi, titimo gima iluongo ni crossing pollination. Mano e gima loso gima iluongo ni hybrid. Lakini hybrid no ka koro iyude, to kinde ka kinde kidhi hybrid nyaka inyiew kodhi no every kinde pitho ka kinde pitho nyaka inyiew kodhi no endo. Koro mano be osetim kamano ma kata na sani kothego wuok Kenya Seed gi pod nitie nyaka sama awuoye ni endi. Koro gima notimore koro en wa realize ni kama, ni kata noduma mag hybrid go endo, pod inwang'o ka kute ka chame, tiende kucha kochopo piny to nwang'o ka kute manie lowo bende chame. Ema koro nitie lony manyasani mwaluongo gi dho ng'ula ni genetic engineering. Genetic engineering ni chalo kama, ni kata sani kidhi kuonde miwinjo nitie oro malich kagi, kichopo kanyo tibiro nwang'o ka yath moro ti, inyalo nwang'o ka lum moro machielo ti, tinyalo nwang'o ka kata mana tuoro ti kanyo, en oti. Koro jo science ni penjore ni yawa, oduma kwapidho kae to ok nyak, nikech oro ng'eny. To tuoro to dongo kae nikech tuoro cha oro. To onge kaka inyalo kawo tuoro goduma mitim crossing mondo miyi hybrid mar tuoro goduma. Koro ber mantie en koro lony manyasani wapenjore machal kama. Ka lum machielo ni en ocha oro, lum ni ichame gi dhiang', to dhiang' kosechame to wachamo dhiang'. Manyisre ni lum ni Kwanwang'o lum manitie kod teko mar mochayo oro, to wadonjo ei lumbni endi, to wang'iyo ni en ang'o manie lumbni mamiyo en ochayo oro, to en ang'o manie oduma momiyo oduma oluoro oro. Koro wakawo gene, nikech nitie lony manyasani mwa sequence go genome mar lumbni endi, to wakawo DNA no, iwinjo gima miye teko no endo, nikech en aena pod e iye kanyo, to wakete e bando. Kwasekete e bando, koro bando ni inya po ka ponono lumbni odongo maber, nikech probably ineno ka ite gi tindo tindo, koro manyisi ni chieng' ok igoye mang'eny, iwinjo. Koro gima miyo ite bet matindo tindo, nikech wan ite ok wachami, wan wachamo kodhi ma kodhi ema koro wakawo waketie oduma nie, to oduma ni koro bet ni en bende onyalo chayo oro kaka lum. Mano koro oduma no iluongo ni GMO. Koro mano rachne ni kanye? To ma ji ywak ni GMO gimoko nyalo kelo